E kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay ni kod bwok kaluwore gi tho mag rech manitie e nam Lolwe moko kuom dho wedhe makono, gino ma koro giwacho ni nyalo biro rocho chenro mag lupo kod ohala mag rech e alworano. Jolupo go dwa ni mondo piny owacho otim nonro matut mar yango gima kelo tho mag rech e dho wedhego. Lipota marwa mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich ne otimo limbe e dho wedhego kendo koro loso lipot ma bironi. E limbe marwa e dho wath ma Kendu Bay kod mano ma Kagwa e kar chundu bura ma Karachuonyo, yango midhiero ma sani okwako dho wedhe ariyogo kaluwore gi tho mag rech e nam Lolwe, ahinya to rech ma pod tindo ma tho kendo dong' mana ka lewe wi pi, gino ma koro olo koyo kuom jolupo ma kono. Tho mar rech ni eri ka wanene ochalo ka gima lil ma pigni olil kabisa kendo dum mwaparo ni mae makelo osekelo tabu mar tho mar rech ni eri. Rech gi osebedo ka tho ma wan bende omako dhowa to kendo otho chak otho mang'eny ma kata ki compare gi mar kecha to ma ng'eny ahinya. Omiyo wasebedo gi bwok ahinya ma kata jolupo bende wuoro to bende higni mabiro gi eki kapo ni gino odhi kamaeri gin gibiro chomo kanye. Jolupo go wacho ni ok ging'eyo kata pi nam Lolwe ma sani oduwore e dho wedhe ma kono ema nyalo kelo tho mag rech go ka gin kod luoro ni jopiny makonyo rech go dhi go e miechgi nyalo yudo chandruok nikech ok ging'eyo malong'o gima kelo tho mag rech go. To sama githo ni be gin rech ma kata ng'ato nyalo chamo koso gin rech mok onego bed ni ji chamo. To wayudo kata ka wan moa lupo kawuono to wayudo ka en rech matho to kaka otho kaka yo ma gima gima kelo thone ahinya ni to ok wang'eyo malong'o. Ka joand rech e alwora ma kono bende nikod kibaji ka giwacho ni tho mag rech go ka omedo dhi nyime to yoregi mag ohandgi nyalo rochore. Koro ing'e ni ka githo kama e to kata wan wawegi rech manyalo dongonwa dier nam nyalo bedo maonge. Nitiere kata mana jolupo mamoko ma kodhi dier nam to gibiro gi rech go kotho. Koro rech go ka gibiro oko kotho, rech go ok wakawogi. Rech go wawegi gi yie kanyo endo. Kwayo margi en mondo otim nonro matut e yango gima kelo tho mag rech e dho wedhe go. Wang'eyo ni rech ni ang'o manege kata ang'o momiyo otimore kamae tiyudo ka nyaka jowa manie kor gweng' kawe dhi kode e mier. E wakwayo mana migepe mag sirikal sana sana mochung'ne mag Kenya Marine Fisheries Research nikech wang'e ni gin e migawo matimo nonro mang'eny kata ka kama rech nitiere, kama rech onge, ang'o mamiyo rech onge kamoro, gin magi e gin ma ging'eyo. Omiyo kata tho mar rech ni ka koro rech tho machalo kama, aneno ni kaber to gin e migawo maduong' manyalo biro ka mondo mi ong'i ni to rech gi eki ero githo, to ang'o mamiyo githo. Direkta ma ochung' ne chenro mag lupo e kaunti ma Homa Bay, George Okoth, okoni osetudore gi migawo mar Kenya Marine and Fisheries Research Institute KEMFRI mondo odhi otim nonro margi yango gima kelo tho mag rech go. Osebedo kotimore kata higni mokalo to watudore gi jo Kenya Marine and Fisheries Research Institute ma timonwa nonro mondo onyiswa aswa ni en ang'o makelo mano. Koro nasegochonegi ma anyisogi ni gima kamano otimore. Tho mag rech e dho wath ma Kendu Bay ka kaachiel kod dho wedhe ma bende okiewo kod Kendu Bay Beach kaendi sani koro kelo midhiero mapek mokalo ne jolupo kaachiel kod johand rech matimo ohala e dho wedhe gi eki. Kwayo margi ni migepe matimo nonro mondo obi otim nonro ka yango ni tang'o makelo tho mag rech e dho wedhe gi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.